Odonjo weche mag ohala ni chenro mar somo e yor lony manyasani ka itiyo gi masinde mag kompyuta e moko kuom skunde mag primary e kaunti ma Homabay koro dhi yudo mijing'o bang' moko kuom riwruoge maok mag piny owacho chako chenro mar tudo mbui e sikundego mar konyo jopuonjre. Chenrono geto sikunde 74 e kar chung' od bura ma Homabay Town gi Suba North kendo biro dhi nyime kuom higni 3 mabiro. Ali Abich nigi ler mar wachni. Riwruoge go moko mag piny owacho ma ong'ere ni Women Educational Researchers of Kenya kod mano mar Life Skills Promoters komakore gi riwruok mar UNICEF koro chako chenro mar kembui e skunde marom 74 mag primary kar chung' bura ma Homabay Town kod mano ma Suba North mar jiwo somb jopuonjre kokalo e yor lony manyasani ka gitiyo gi masinde mag laptop ma sirkal ne ochako keyo skunde mopogore e pacho ka. Chenro no maong'ere Last Mile Connectivity of Schools Program geto skunde mag primary 44 mayudore kar chung' bura ma Homabay Town kod mamoko 30 kar chung' bura ma Suba North ka jatatije maduong' mar riwruogno Sofia Yienga okoni thoth skunde manitie kod masinde mag laptop okotudie mbui kendo ok mi jopuonjre yot mar somo malong'o ka gitiyo kod masinde go. We believe in quality. We do not just want to come here and do any project, but we want to do a project that will impact the Kenyan child and a program that will impact on the communities that we work with, just to ensure that the schools are connected to electricity, connected to internet, and that the children use the internet to learn. Being a partnership, you're going to bring on board the ICT officers who will also train the community and teachers at large on online safety. So besides that, we also want to encourage head of institutions to be able to embrace technology towards administration. Chenro makamano ibiro tayo skunde go kuom higni 3 mabiro ka riwruoge go kone jopiny ma okiyo kod skunde makoro gidhi tude mbui go eko bende biro tiyo kodgi ka gitimo ohala mopogore yore mag mbui. What we are launching is a project that is already running by UNICEF and the government on last mile connectivity to schools, and in Homabay, particularly Homabay sub-county, we'll be working with about 44 schools. It starts from 2025 and it's going to run for 3 years. Apisa mochune rango rang'iny mar somo Homabay Daniel Adera okoni chenro makamano dhi kelo yot e skunde mopogore kendo konyo sirkal e chopo dwaro mare mar miyo jopuonjre somo yore mag mbui. Bero rang'iny mar somo kato piny tindo lokore one digital space. Koro chenro mar somo mobiro mar CBE bende achiel kuom siro motegno midwa ni nyithindo oyud kanyo en ng'eyo weche mag mbui. Idwaro ni nyithindo gi jonyuol obed gi lony mar mbui mondo jopuonj bende oti gi lony mar mbui e puonjo. We know that there have been recent theft in schools targeting the devices for the digital learning. We've done very deliberate stakeholder engagement on security issues, and right now the schools are very intentional in upping the security mechanisms, the strong rooms, the CCTVs, and also the fencing, and also having the watch persons. Ali Abich, Ramogi TV, Homabay.